sasa suluhisho lapatikana. Seneta ma Nairobi kendo jagoro maduong' e duond bura mar ODM Edwin Sifuna okwedo mokalo wach mane jaod bura ma Wajir Jeho Fatuma Abdi owacho ni gibiro kwalo ombulu ne jatend piny William Ruto e yiero ma higa mar 2027. Okwayo duol mar IEBC kaachiel gi duol mariwo wi oganda kanyakla NCIC mondo luong jaod bura no oda dhoge kotenore gi weche makamago manyalo nyayo tulo motelo ne yiero maduong'. We want the IEBC to summon these people who are threatening to interfere with elections, not just condemn in a letter. We want them to be summoned there. And the NCIC, because we all know what happened in 2007. The precursor of the violence was the interference of the elections of 2007. So anybody who's talking about interference with the election is actually a threat to this country, and they must be dealt with. ODM will not protect anyone, even if it is from within our ranks. Kawadhi mbele ni wakelo ni siganda Sami Ong'ong'a Wamuri wuod Seme ma okawo nyadhi mar twech kamare kendo odago ngima mar kinde duto rwako kit twech mana